13. Ma report lero ni okwany ka obambi ool kuome acid kasto nege. Japuonjre mane somo e skund primary mar Kamsama nyocha ogo ripode ni olal chieng' wuok tich jumani ka nyocha wuok e skul. Obila wacho ni nyakono nenre ni nyo ol acid e wang'e kod duong'ne bang' timone anjao kendo monege. Nek makamano ose kod jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo ma bende onyiso kwach kich mondo tim nonro mapiyo. The day before yesterday. So wakati wanatoka naenda lunch branch kwenda kwao at the road, so that is the last time she was seen paka jana when parents reported her missing to the school authorities. Like an hour or so after that again ndio sasa wanapatana na mwili within the locality of the home also. The body was collected yesterday and it was still at the Jukwaa Salama. I dispatched officers in fact from Homa Bay. Kendo wach mochido kendo chwanyo chunya kabisa oloyo banka wuoyo gi min nyathi. Ng'at maduong' nyalo kawo nyathi ma jahigni 13 timo go richo, timo go anjao kaito onego nyathino, oolo acid e wang'e, oolo acid private part de, oolo acid e tiende. En wach makata leo okoromo bedo ni timo ne le wadgi. Mano ena ng'amoro mobedo ni okoromo bedo kama dhano wadgi bebede. Kendo aboluwo mondo hakikisha ni polis oluwo jogi motegno. To ang'eyo ni nitie joko ma nyaka bed ni ong'eyo ng'ama otimo timni. Awacho sani ni ka ayudo credible information manyalo nyisowa kaka dwa maka ng'ani, ng'amochiwo information manyalo miyowa maka ng'ama nyalo bukore timo nyathi matin kama, agolo siling 50,000 achulo ng'ama bomiyowa information. Piny Kenya osebedo ka wito maromo siling bilion 1.1 higa ka higa e agulu mar chiwo somo ne jopuonjre mag sekondari mamalo kata senior school. Maendi noyang kod jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok mane ochopo e nyim komiti mar od bura marango weche mag somo kamolero ni jopuonjre 50,000 mosebedo ka ioro negi pesa e skunde onge sikundego. Judith Omondi ni ler mar wachni. Jumbe ariyo bang' chakruok mar yango kendo luwo ayanga kwan mar jopuonjre kod skunde manie pacho kaka pok ochwalo omenda mar somo. Oyangore ni kamoro piny Kenya osebedo ka wito ma ok tin ne silings bilion 1.1 higa ka higa e lwet jomibadhi e chwalo somo mag sekondar mamalo kata senior sekondar. Ma oyango kod jagoro ma ongirore migawo mar somo Julius Bitok mane ochopo e nyim komiti mar od bura marango weche somo. Bitok koni e nus mar skunde mag senior sekondar magisepuodho jopuonjre 50,000 gin jopuonjre manyawawa. In secondary, just use example of secondary, we have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall unearth many other things. Nyaka ne chenro mar puodho skunde kod jopuonjre chakre e kwan mar skunde 32 manie pachoka. Bitok koni gisepuodho skunde 17,400 kendo koni en chenro manyaka gitim nyaka giko. Jakom mar komiti ni kaachiel gi jood bura mamoko koro dwaro mondo mi okaw okang' mar chik mager ne ji ma ibiro yudi ka mibadhi ni omieno. If 50,000 students, you have a discrepancy. What is the cost? What was the director of secondary education doing? What was the director of primary school education doing? And what was your capitating officer, who is next to you, the accountant, doing? Somebody has to pay for this money. We can't allow it to go scot-free. PS, you've done a good job, but we want those officers to answer. Bang' chenro mar luoko skundegi, migawo mar somo chano dar nyaka ilai manyien mar ndiko skunde kod jopuonjre mano kemis lai magisechako timo ne ikruok kama oriwo chwalo sitima e skunde ahinya to mag primary kod junior. The Ministry of ICT has been directed to ensure that there is connectivity in all our schools. They have a very clear directive, and in the project they are implementing now called KDIP, ICTA is rolling out smart boards in 10,000 schools around the country, together with laptops in 10,000 schools. In the next few months, all our schools will have at least each school a laptop, each school a smart board
for the purposes of implementation of KEMIS. Motelo ne chako chenro mar luoko skunde, report mar Auditor General ne olieko ni nitie skunde manyawawa 14 e pacho ka mangima ma osemuonyo omenda sirikal maromo milion 16. Ni kama video, ni kama drama. Judith Omondi, Ramogi TV. Chenro mag somo nochungi e thoth mbalariany mag sirikal ma pacho ka tok jotije mbalariany chako ng'anyo margi ayanga e wi gopegi ma sirikal nigo. Maendi kata obedo ni migawo mar somo nolando golo maheo siling bilion 2 kawuono mar chulo bath gopego mosekunore chakre higa mar 2017. Simprose Okinda nigi ler mar wachni. Ma emane chal thoth mbalariany ma pacho ka okinyi ma kawuono. Jopuonjre manochopo skunde gi geno mar dhi nyime kod puonj kaka pile ne piny otaro kaluwore ni jopuonj kaachiel koda jotich mamoko ne ni kod pachgi moro. Jopuonj kaachiel kod jotije mbalariany e bwo riwruoge mopogore kamoting'o WASU, KUSU, KUDHEIA nomanore kod obok mondiki e ote mopogore, vuvuzela kaachiel kod firimbi. Ka giwero wende mag bedo kanyakla, gima nochungo chenro mag mbalariany 42 mag sirikal e pacho ka. Jotije gi ywak ne sirikal pok ochopo kare winjruoge adek madito mag medo gi osara chakre higa mar 2013. Gima koro omiyo gopegi ma sirikal ni godo ochopo bilion 10. Pay all the 2017-2021 arrears with immediacy. Pay the 2.75 billion as was agreed, signed and registered mara moja. Wan gi CBA ariyo, moro sekao nyaka higni 8 nyaka samo wuoye sanini kapok gitieko chulo. Machielo kanyo gichako maber, gichako ng'ado tolno gi kanyo. Koro miyo wawacho ni nyaka pesa donje ofuke wa eka wadoke tich. Gikwedo ni ok gibidoke sikul nyaka chieng' sirikal chop kare dwaro margi ka giwacho ni gope ok nyal miyo gidhi nyime kod tijgi yo makare. Dons will not take those 2% you are proposing. Dons will not take the staggered implementation or harmonization of allowances. Okwabirito nikech machielo cha ne giwacho ni rituru pod warito. Mabe rituru pod warito. Agreement magine magi sign kendgi. Ministry interministerial ministries adek. Kai tok gi hona. Barupo gaba to koro gibro hona nango. Magitimore e kinde ma jopuonjre bende koro ywak ni ng'anyo makama dhi kethonegi sa kalore ne moko kuom gi nyaka sani pok ara koyudo duoko mar penj mane gitimo tam mokalo. Gini miwa luoro mang'eny nikech mokwongo iro ka nyithindo mang'eny sani jonyuol no ochulo negi fee mondo gibed e skul. To ka nyathi oya dala to kogi kayudo ka lecturers koro ng'anyo dango bed gima rach sana makata ne janyuol. Koro wakwayo government ni mondo gichulnwa jogi kapok oromo Friday. And be ka ber wamiyo gi 24 hours. No to koro wadhi join gi mondo wapush gini. Wane kama wanyalo gike kodgi. Chakruok mar ng'anyo mag jopuonje mag kuonde tiegruok mamalo e pacho ka koro nyiso ni chenro mag somo bende koro ochung'. Gima bende koro medo keto ngima mar jopuonje kama tek. Kaluwore ni chenro makamagi yande osebedo koda ng'ikruok kata sani pod nitie gi ng'ikruok mamoko kotenore koda leo mar omenda ma sirikal chwalo ne chenro mag somo. Simprose Okinda, Ramogi TV, e mbalariany ma Nairobi. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni migawo mare oseketo kenge mag jiwo arita e alwora mar Nam Lolwe kokalo kuom gedo mar kambi obila marito Nam Lolwe miluongo ni Kenya Coast Guard Base. Nowuoyo e chenro mar jukwaa la usalama e kaunti ma Siaya kama olero ni okengego geto geng'o mwandu madonjo e pacho kaendi tok chik. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Ne en romo mar 41 mar luoro counties duto 47. Romo marango chal mar arita maitao gi migawo mar arita motesi ni jukwaa la usalama mawang'ni obagi e kaunti ma Siaya. E romono, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ochiwo geno ne jolupo ma alwora mar Nam Lolwe mosebedo ka ywago rochruok mar arita. Murkomen olando ni piny owacho dhi gedo log tich mar obila marito nam mar Lolwe kata Kenya Coast Guard e dho wath ma Usenge. We are also planning to build a base for the Coast Guard in Usenge so that it can help in these operations. So
it's an issue that is alive. We are alive to. Remember also the Coast Guards have also apprehended some of those trespassing officers from the neighboring county, because once you break the law, it doesn't matter whether you're from Kenya or Uganda. Onyiso geno margi mar kedo gi kuong' ma oko podhi kod yedhe mamero ji kowacho ni gisechaka pedha mar manyo jogo ma onge lesin mar uso yedhego ka gitiyo kod duol mar Nakada. There is a lot of multi-agency work that is happening. We are working together with KDF, intelligence team, the police, coordinated by the administrative sector. All of it is working towards resolving these issues, particularly in dealing with drugs and illicit alcohol. Olero ni kambi mar obila no biro tiyo kanyakla gi chula ma Muhuru kod tesend obila ma Isibania kaka yore olai mar arita e gwengego. There is a lot of multi-agency work that is happening. We are working together with KDF, intelligence team, the police, coordinated by the administrative sector. All of it is working towards resolving these issues, particularly in dealing with drugs and illicit alcohol. Urkomen bende okwo tich e twech achiel e Kintend County ma Siaya kod piny owacho mamalo ma tieko midhiero mawuok e kuonde kunyamula e County ma Siaya mar bero alwora kendo reso ngima oganda. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duol mochung'ne yiero pacho ka IBC ogolo ywak margi ne yiero madundo e gwenge mamoko aboro ma ichano bagi higani ni nyalo gore e Luanda ponono ni migawo mar omenda orem miyogi milion 258 mar timo ikruok. Jatatije mar IBC Marjan Hussein Marjan onyiso od bura ni IBC nigi dwaro 1 billion mar bago yiero madundo e gwenge 24 duto, mak mana ni omenda makoro gin go sani ten milion 788. Chris Owino lero nwachni. Jogombulu mag gwenge aboro kuom gwenge 24 ma onego bage yiero madundo tarik 27 mar 11 gani nyalo rito kuom thuolo ma ok ong'ere mar yiero jotendgi manyien kaluwore kod nok mar omenda. Kaluwore gi jatatije maduong' mar IBC Marjan Hussein Marjan, IBC dwaro bilion 1 mar bago yiero madundo e gwenge duto 24, makmani omenda mane omigi budget mahigani en milion 788 kende. We have a total of 24 by-elections. The ones that are funded are 16. And the total budget for that by-election, those 16 by-elections, 788 million. For the 8 remaining ones that have not been funded, amounts to 258 million. So in terms of total cost, we are looking at 1,046 million for the purpose of by-elections. IBC kata kamano okoyango gwenge aboro manyalo rem yiero jotendgi manyien yiero mochan bagudu mar 11 gani. Kaluwore gi Marjan Hussein Marjan, IBC dwaro mondo migawo mar omenda omedgi omenda maromo milion 258. You know, we gave for 16, but as we continue receiving writs later on that there are other by-elections. So they had already funded us for 16. But as we speak now, there are those new ones that had not been funded. But we continue planning for them. We are also working with the National Treasury to ensure that we get the funding as quickly as possible. And some of these by-elections, for example, Kabichai, that happened just shortly before we assumed office, and others, in order of priority, if you look at the first, the one... Ekomachielo, duol mar IBC dhi nyime kod timo ikrok malong'o ne yiero maduong' mabiro ka chenro mandiko jombulu manyien dhi chakore ayanga tarik 29 dwe mar 9 higani. In all our offices across constituencies, but also we have, as a commission, agreed to use Huduma centers to place our desks and registration officials in all the 57 Huduma centers across the country. The process of continuous voter registration. Jakom IBC Erastus Ethokon oyango ni gigeno ndiko jogombulu manyien maromo milion 6.3 motelo ne yiero maduong' mabiro. We are also piloting technology to see if we can simplify the processes of voter registration going forward. We are targeting about 6.3 million new voters, 70% of whom will be young people. Ethokon bende ojiwo josiasa mondo duok piny liet mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro
kaka yo mar kelo kwe pacho kae. Kodong' mana dweche 2 kene motelo ne yiero madundo e gwenge 24, duol mochung' ne yiero pacho kae IBC koro chwero luya mar yudo omenda maromo matimo ikruok ne yiero makamago e kinde ma gikwayo migawo mar omenda mondo medgi omenda maromo $258 matimo ikruok ne yiero makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Masodi yu moro machuo kodogo bang' daka matin taneno ote maru onego non nek mar nyathino ma othono ok en gima ber. Ma indi okinda kawuok uyaw yero kamana ahinya okinda. Ramogi TV ler kendo wawinjore makare kata kamana atimo mos ne familia mowito jogegi to mogik jokupet mondo ket winjruok moromo mondo jopuonjre odhi mbele gi tich. Yero kamana champani nitie machielo kara Ramogi TV Trevor ma indi ochieng' jakosege aluwo chenro maler mos na jakom Odingo mar Masara amiye puoch gi pak kuom keto Masara maler. Yero kamana ahinya. Ramogi TV ma Bernard Anyuomi wuoda wendo awinji maler kan kod Devina Anyuomi. Yero kamana ahinya. Pani nitie machielo bende ka indie mondo ng'ene ni wacho nang'o. Ma indie en architect Evans Asiyo wacho ni Trevor wawinji maler lakini wan gi kuyo awito mama Jerusha Asiyo mosa ahinya architect obro chung' kodi. Ane machielo bende nitie ka Ramogi TV jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Trevor imore waneno news ka wan Kabondo yo mabe ka indi ka wan kod governor marwa Honorable Nyarwa Ng'aya kendo newsletter ahinya. Wan kod jowadwa madongo e geno wa team kamoting'o coordinator Jacob Ogola, Rose Amena, Bwana Otema, MCA Alice Winga kod jowa mamoko duto mag geno wa team. Awuoro jogo mane onego rawera matin no en gima ok ber kata matin. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Ero kamana ahinya odugo bang' daka matin kik odhi mabor ahinya. This week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Jatend piny Kenya William Ruto osidho ayanga wuodh gach reru mawuok e chuny boma ma Mombasa nyaka e tesend SGR ma Miritini manie od bura ma Jomvu mane Mombasa. Jatelo ne bende ne otimo limbe gedo mag ute ma nengogi oyweyo kaachiel kod chiwo oboke mag lowo ne jodak ma Changamwe. Ojiwo oganda jo Kenya mondo oti kanyakla gi piny owacho mondo giyud dongruok. Joja oko nigi ler mar wachni. Limbe mar jatend piny Kenya William Ruto Mombasa ne ochakore e tesend gach reru manie chuny boma kuma ne osidhe ayanga gach okolo mabiro bedo kating'o jowuoth chakre chuny boma ma Mombasa nyaka e tesend gach reru mag SGR mantiere Miritini ei Jomvu. Jatend piny ne okoni ma biro konyo e gayo dhungruok mag nyamburko mosebedo katimore e apaya kaachiel kod bero chenro mag ohala. Sasa itawezekana kwa wana Mombasa waweze kufika kwa terminus ya SGR na wafike hapa Mombasa mainland bila ya kuangaishwa na mambo ya traffic. Treni ikiingia kutoka alfajiri hapa, watu wanaweza kuingia. Treni ikiwa inatoka jioni, mtu ametoka na mishikaki yake ya kutoka Mombasa anakula hapa, anaingia katika treni, anaelekea moja kwa moja. Zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa. Sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya. Hiyo ndio inafanya hao wananchi waseme tu tamu ama namna gani. Fuong'ruok mar nengo wuodh gach okolo no ne bende okoni kidek lombo oganda makwar tiyo kode gino mane opuo gi jotelo mopogore to chutho mago mawuok Mombasa. Hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa taxi mpaka shilingi 50. Haya mambo tungelikuwa sisi kazi yetu ni kupigana na kuwa ni wenye kuzorotana, tungelikuwa leo hatuna reli hapa. Daktari William Ruto anavyotufanyia mnayaona. Umetukopesha kwa sababu unatonesha mapenzi makubwa sana. Iseche gogogo, jatend migao mar wuoth Davis Chirchir ne okoni chenro mar chulo jogo mane gach reru no kale puothegi dhi nyime. The residents along the corridor Miritini, Changamwe West, Changamwe East, we know tuliwasukuma kidogo, lakini pia niseme kwamba ile hela zenu 2.1 billion kwamba for compensation for Eastmen, Your Excellency, we have released that money. Ruto manusuore gi gach reru no nyaka tesen ma Miritini ne okoni piny owacho keto maino mar neno ne girakore gi midhieche makwako sekta mar thieth mar kelo fungruok ne jotuo. We are grateful for helping Kenya to be a united country under God, one nation, one people. Jatelo no ne bang'e otimo limbe gedo mar apaya ma Jomvu waanze sasa kupanga vile tutaunganisha hapa pia na Dongo Kundu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Evans Mutuol kod Alex Chavulimo yudo mich mar dhi limbe ndala ariyo kod familia magie kamagawa mar nyadhi mar Salt Lake Sarova Lodge, Savo, ka okalo kuom sir mar View Travel. Ji ariyo go gine moko kuom derepe 375 mag taxi mar Bolt moyangi kuom tich maber e thuolo mar higa achiel mosekalo. Carol Waitiari ma otelo ne ohala e View Travel nopuoyo tudruok margi kod kembe mag nyamburko mawacho ni konyo jo Kenya chopo lek mag lemo kuonde ma gigombo chope. For the camera, smile for the camera. Tuangalie camera na tusmile. Citizen, please. Ujamaa, we are Africans, we know what community is. We've been raised in communities, I've been raised in a community, and I value our boat community very, very much. Due to professionalism, commitment, giving your best of the best to your riders every day. And we say thank you for that. Congratulations again. And we are excited to be among you who are bringing the city on the run, and we appreciate you for bringing the hospitality and putting us on the go. So we really do appreciate you, and we are here not just for good travel, but here to award you.
Tuke mag jood bura mag pinje Afrika ma ugwe EAC bunge games maiga ni biro bagi e piny mar Uganda lendo manochiw gi spika mar od bura mamalo Moses Wetangula. Kano wuoyo gi jofwambo tok bedo gi romo kod speakers mag pinje Afrika ma ugwe romo mane obede e boma ma Kampala, Uganda. Spika Wetangula nolero ni tukego makelo kanyakla jood bura mawuok e pinje mag Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, DRC kaachiel gi Somalia ibiro bagi e kind tarik 5 nyaka tarik 17 dwe mar 12. Wetangula okwayo jood bura mag pinje Afrika ma ugwe mondo tii kanyakla mar bero ngima jopiny kaachiel gi keto chike manyalo kelo dongruok e pinjego duto. In earnest in Uganda on 5th of December, running for 12 days to about 17th, 18th of December. We also did agree that the Joint Planning Committee, which brings together size of representation Kawatieko ni Shabiki.com osidha Yanga piem mar Shabiki Super Jackpot mar siling milion 100. Jaloch maduong' en madhi yudo duoko mar tuke 17 ewi 17. Kata kamano, jogo moyudo duoko mar tuke 13 nyaka 16 bende biro yudo bonus mag Super Jackpot. Bende jal ma biro yudo nono e duoko mag tuke 17 go duto bende dhi yudo mich. Okang' ma kamano ni chiwo thuolo ne johera mag tuke go punda mondo yud thuolo mar bedo joloch. Nyasi mar sidho chenro no mane osir kod Tend County ma Nairobi kod Bad Bingao matayo chenro mag historia kod Hemco miluongo ni National Archives. Shabiki.com sino watu tunasikiza community yetu, tunasikiza kitu fans wetu wanasema and our players and our punters. We're all about giving out the best gaming experience. Saizi tumewalaunchia jackpot ya 100 million. Our bonuses start from 13, 14, 17. Watu wa zero pia msidhani tumewasahau. Zero pia unapata bonus yako safi. Kanya hapa archives hapa kwa Shushain. Nimeona watu wa Shabiki wamekuja. Akatuambia tuwekelee bet. Na nimewekelea nikapanga line. Saa hii nimeenda nimeingia kwa stage nimepata coins. Nafurahia wame launch Super Jackpot 100 million. Inshallah hiyo ndio naikujia. Aswadi yumoro machuo kudu kutodonje buch jopiny gi Dr. Tofred men jalup jakom Wasu University of Nairobi ka wadhi winjane ten wach mane kawuono jotend skunde mag Balariany nochako ng'anya Yanga. Giwacho ni nitiere gop gimoro mapok ochul gi wadhi winjo ni en gowi marom nade to gi ang'o manyaka timre mondo eka koro gidog e sikul to ywaro kuni nochakore higa mane to inyalo lose nade. Mane mbaka mogo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the VU Travel. Let's plan your story. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, go. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Diang dwaro kama yom moninde. Konindo kama yom kendo chage be medore. Nyathi mineno konindo kaeni, bed king'eyo ni an abiro kawe, to onge ng'ama botama dhi kode. Chakre dho nam lulwe, nyaka e nderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu. Chadek na kwa mwaka juang akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani Tichangwen is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii ya kwa mwaka juang Friday supuzo wake. Sapar kidaka kapaga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Erokamano kuom keto Ramogi TV ochaka ne chenro moro mar buch jopiny kawuono wan gi wendo modhial Dr. Ato Fred jalup jakom WASU University of Nairobi chapter mabe afwenyo ni en janyakacha. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano ahinya. Omor mar bedo kodi ka jaduong'. Yes. Koro wachaka ni kawuono chako ng'anyo ayanga. Nikech ang'o? Ng'anyo wani sirkal emokele. Wan ok dwa ng'anyo. Sirkal okele nikech wasebet kod winjruoge mang'eny mwandikore e piny gi sirkal magikete lwetgi. Kato kachopo kama koro onego bed ni gitimo makorgi, nikech wan wasetimo makorwa nyaka odiechieng' ma kawuono to sirkal dhi e ng'anyo. Koro ok gitim gima ne giwinjore kodwa ne gidhi timo. Koro chopo kama wan be wacho ni koro ogwere agweya nikech ka koro osemuomowa. Waserito moromo. ACBA ni men winjruok. Dho ngere luongo ni collective bargaining agreement. Winjruok mar kanyakla. Ang'o e iye kanyo mapok otim momiyo koro koni nyaka dhi e ng'anyo? Nikech iwacho maber ni sirkal ema dhi e ng'anyo nikech gitamore timo kaka ni winjruok. En winjruok ma to tere kiwango machielo. Mano pok gichulo magigoe nyon.
maber ne ni tarik chulwa ni keten chwa kalure gi winjruok cha koro mano pod ni kanyo wakwayogi mar ariyo en 2021-2025 winjruok mar ogirimiti mar 2021-2025 mane gin giwegi giwacho ni waonge pesa bon wanya chulou ndala dek tieng' didek. Tieng' mokwongo ne gichulowa 3.4 billion Januari. Tieng' mar ariyo ne giwacho ni wachulou Julai dwe mar abiriyo makoro nyorumo ni. Sani wani dwe mar 9 dhi rumo. Giling kama tuo. Gineno? Tibiro paro ni mondo ne gichulwa ogirimiti mar 2017-2021 ne wadhi e gomo. Mondo nyo gichulwa tieng' mokwongo mar 2021-2025 ni higa mokalo ne wane gomo. Koro kendo sani ochopo dwe mar abiriyo osekadho wani dwe mar 9 higa dhi rumo. Koro kendo language ma sirkal winjo en mana achiel gomo. Koro wadoke gomo kendo nikech mano. Mar adek ogirimiti ma 2025-2029 nyote onego beno osechakore Julai. Nyaka sani giling kama tuo. Onge ng'ama wuoye. Koro ka ogirimiti gi ruore aruwa ni ima donje ima to machielo cha donje ima to machielo cha donje ima to giling alinga. Okay. To joma seyo daktari ni udwa dhi mapiyo ahinya ng'anyo ni nikech wachaka nigi gachiel kachiel miwacho ni wachaka nigi ogirimiti mar higa mar 2017 nyaka 2021. Mokwongo sirikand ni ne onge e telo. Mano sirikal machielo cha. Ne en bilion 7.9. Mamano wacho ni pok gimulo kata matin. Nitiere joma wacho sirikal ni onge mar pesa. Emomiyo pok ochulu pesa ni. Ma be gimuyiego koso. Ka pesa onge tisingo lweti nikech ang'o. To kise singo lweti mogirimiti ni odhi e court mobedo registered. Gino twei kama. Kata ni ine sirkal kata ni onge sirkal nikech winjruok ok bed e kind individuals. Winjruok bed e kind sirkal mar 2017 nyaka 2021 ni. Un wikoru mar bedo piny mondo winjru ni wach ni mae kaka onego. Register. Koro en gi mbaka mane kino pod wadhi goyo. Onego gigol pesa ni gimiwa. Kato machielo makoro ne gidongo mar monego chulwe mar abiriyo ni bende gimiwa. Wadonja donje tich, wanonge weche mang'eny. Maonge kama udhi dok e tich ka ok ochul pesa ni te. Kata sani na winjo godiochieng' ni sirkal wacho ni gimiyowa gimoro kanyendo bilion 2 gi 500. Pesa no ng'ama osenene to ng'a? Pok unene. In isenene? Augune jopuonj mabalariany. Onge ng'ama osenene. Wan pok wanene. To kapok pesa odonjo e account ni, mano ok pesa ni. Mano ok pesa ni. To koro sani dong giwacho ni wadonja ne ogirimiti mar higa mar 2021 nyaka 2025. Nonego be ni chule dwe mar abiriyo kaka iwachono. To ne gisechulo bilion 3.4. Dweche ariyo ni kende ok unyal rito mondo ng'e ni nang'o matimore bang' ma nikech dwe mar abiriyo gi dwe mar 9 mago dweche ariyo kende. Iwinjo nyiso ni koro gidhi chulo modong. Dongi chalo joma osenyiso ni gisechulo bilion 3.4. Koro modong gidhi chul ka higa pok orumo. Kineno kama iro wuoke tiwacho ni itedo kacha. Wabeduru mos. Ang'o ne ka pilogo ikelonwa ka. Kata kidonjo hotel samoro hotel ria kapok oikore to gikungo ikelo ni pilogo. Ipango gik moko e mesa kanyo kata ikelo ni pilogo. Koka ang' chiemo biro bang' dakika 20 bang'e. Samoro kise complain kendo ikelo chunyi machiegni. Ikelo chunyi machiegni.
pok waneno kata iro, pok waneno kata pilogo, pok waneno kata mana sende kopange mesa. Ang'o ma warito? Ok jomoko wacho ni urito gombaka wede piny gi sirikal mondo winjru ni kare koro gini dhi time nang'o. Unu chalo mana jomo dhi mane ng'anyo. Usebedo piny muwuoyo. Ing'e ni ya ni gini nonego bed ni chulo dwe mar 7, sani koro en dwe mar 9, ang'o madhi mbele? Wasewuoyo, wasegombaka, pesa ni ne nitie budget, ok en pesa ma onge. Gimumoko ka en gole. Kichang'o momiyo koro en wawacho bilion 2.7 bilion 2.7 wawach kamano. Kuma bilion 2.5 ni oaye to ne en kanye. Mano rito mana nyaka wabuog dhi e gomo kokigole ni. Oa kanye. Kumo aye ni bilion 2.7 nyalo aye. Yes. Ponono ni pesa ni odonjo kata account kiny. Udhi dok e tich. Bilion 2.5 magiwacho ni gisechiwono. Ok bilion 7 cha. Bilion 2.5 magiwacho ni osechiwono. Kodonjo e account kiny. Udhi dok e tich. Wan gi dwaro didek. Wan gi dwaro mar gopwa mosekawo higni 8 cha. Dwarowa mar 2 en bilion 2.7 ni. Dwarowa mar 3 en chako winjruok ma 2025-2029. Gik moko 3 go nyaka timgi e kwadok e tich. Maonge gini timo kata manus niko miu bilion 2. Gin gik manyalo timore. Gin gik minyalo tim nikech chako negotiations, chako winjruok ma 2025-20 kanyocha nene ginene IPUCCF no winjo ni waluongo migomo tarik 11 nyocha gindiko barua ne jagoro wa maduong' ni koro giluongo gi ang'o e romo. To gindiko barua ma ok giwacho ni wadhi wuoye ang'o. Giwacho ni agenda wabro wuoye kuchopo. Koro idwa wuok ka idhi Machakos kikia gima teri Machakos. To ging'e maber procedure kaka gitimore ga. Iketo gik ma SRC luongo ni beacons kata wacho ni nwasemiyo proposal kaka riwruok mar jopuonj mag mbalariany, koro un bende miwa counter proposal maru. Ineno. Koro wabiro kano kwa ng'ena ng'wa magi gik wadhi wuoye. To kindika barua tagalany ni biuru mondo warom, wabro winjore gik wuoye kwa romo. Mano ng'ama walo kodi. Mano ng'ama walo kodi. Mawuoye wach manu winjo kwa kuom sirikal en tarik 11 no. Mogik. Pok ochako wuoyo nyaka sani. Pok ochako wuoyo. Nyaka koro nochako ng'anyo kawuono ayanga. Onge ng'ama oseng'isi. Onge ng'ama oseng'iso gimoro. To bumbu setemo kata go kodgi mbaka. To giwacho ni nang'o. Ka gogone kata mana gogone gi kata simbe. To en mana ni no pesa oseikore wabro miyou. To koseikore wabro miyo ok omiwa amiya. Ang'o ma pod urito? Ang'o miyo iparo ni wach mar ng'anyo ni ema nyaka bedi ka koro gik moko timre? Ang'o makethore dire ka? Jou ma wuoyo gi sirikal mok winjre koso sirikal mar yambo koso une muonge gi thuolo mar rito matin? Mano gima biro koni en ni kusebet gi ng'ato piny e winjruok. Wan kaka jopuonj kisebet kodwa e winjruok, wawuok wadonje klas, wachako puonjo. Nyo wapuonja mwamiyo nyithindo penj. Masani endi koro wachama university mbalariany ka mbalariany dhi timo graduation. Mar University of Nairobi timore tich abich makiny wadhieni. Do magi nyithindo manyo wapuonjo ka wasedok e klas. Kech winjruok nosebet. Koro kosa en korna. Kosa en e lwet ng'amo nobeng nego beni koro dhi to golo pesa to chulo jopuonj. Kech wanto koro wasetimo marwa. Waonge gi gop ng'ato. Gine ma gin gi gopwa. Ng'anyo ni gima koro nyaka chand pachi en niya. En ang'o matimore momiyo higa ka higa wan jotije mag university mag mbalariany ka wadwaro ni mondo wawinjre gi sirikal to nyaka wadhi mane gomo. Ok gidwa winjore kodwa. To ka gisewinjore kodwa to ok gidwa chulo kaka ne giwinjore. Girito mana mondo wadhi e gomo moro machielo nikech ang'o? Jopuonj university, jopuonj mbalariany, jotije mbalariany kata jopuonj kende. To kod sector mar education, sirikal pok omiyo ratiro margi mondo ong'awgi kiwango moro miwacho ni wakete uru investment e welfare mag jotije mbalariany
to kod welfare mag nyithindo. Nikech jotije mbalariany kata gibed mana joma ywecho, kata joma luoko, kata joma nie offices matimo tije mag nyithindo, konyo connect nyithindo gi jopuonj, kata gi jopuonj giwegi. Ka welfare gi ok ong'i maber, to kata nyithindo go hinyore. Ineno? Kech nyithindo gi, ka seche moko wadhi e klas, kaka koro sani nyoge donjo ni, jonyuol onge pesa to osenyagore mokelo gi. Ineno? Koro sani gidwa bet ka gichiemo, gitiyo, kendo ka ok idhi e klas tichiemo mang'eny moingo kidhi e klas. Kech gimitimo odiochieng' mangima en mana nindo gi chiemo no, gi neno TV, gidhi e simu. Kigolo pachie mago, ting'iyo jikon. Ing'iyo gi bijak idhi chamo kendo. So at the end of the day, nyithindo gi spend pesa mang'eny e chiemo. To mano mana nikech jomonego puonj gi koro ok ni e klas. Jomonego bende luoko ne gi kuonde ma gininde. Ok tim mano. Manyiso ni health mar nyithindo gi dhi bedo affected. Ineno? Sani koro watimo graduation University of Nairobi tich abich. Nwachako gomo kawuono. Manyiso ni nyithindo bane timo clearance kawuono monego yudi kawo kata gowns. Ok gitimo, gowns be ok gibi kawo. In gi nyithindo gi paro nang'o, to jonyuol gi to paro nang'o. To magi duto timore nikech jomonego be ni ng'iyo dwach jopuonj kod jotije mag mbalariany oloko wigi kocha. Gichamo mo toke kocha cha. Koni pod ok gidwa ng'iyo. To koni kethore. To ma be mbaka ma dwan wadhi e kodi nikech nitiere kidienje ariyo, nitiere jonyuol, to nitiere nyithindo ma gomo maru ni ketho tiegruok margi to gi kalenda margi. Nyithindo gi undu nyisgi nang'o nikech gin ging'iyo kaka une jotendgi, une jopuonjgi, une jonyuol gi bende. Ging'iyo ni to jokama ka une jopuonjwa to kuwe gini wan wadhi mbele gi somo to unung'i kaka unyagoru gi jomodong' mag sirikal go moko ketho ngima wan nikech kata bang'e kosechulu to ok unyal duoko ndalo moselal ka. Ing'eni un kusegoru mosedhi gomo muyudo pesa pesa donjo e account kaka ni dware cha. Ang' ni duogi nyathi skul mondo koro ipuonji gik mano puonje ka. Nikech kaka koro ma graduate miwacho go. Graduation koro dhi kethore, koro en nyaka riti higa moro achiel. Janyuol en nosegolo pesa, koro pesa neni boke dhi duoko ne. To maru to osebiro. Wachako gi nyithi skul gi, unu nyiso gi ang'o kaka jotelo kendo jonyuol. Ma koro luongo ng'anyo. Ler banyalo keto kae, mokwongo en ni graduation to biro timore. Graduation biro timore. Ne joma ne oikore ne graduation, jonyuol gi nyithindo, graduation to dhi timore. Wang'iso nyithindo niya, gidema na nyuok. Ndalo duto te mwasebete mgomo kwa yware gi sirkal. Thuolo mokethore no, ka wadok e klas, to watimo gimiluongo ni compensation. We spread out the period. Mondo gi cover gima nyicho nego gi cover. Konego benu wapuonjo 13 weeks. To 13 weeks no wabo puonjo gi 13 weeks. Mano en gima watimoga kendo pok no fail. So nyithindo beda gi kwe, gidema na nyuok, lweny mwagoyo ni, en lweny ma gin bende ka koro chieng' moro gitieko somo gidwa duogo ka, to giyudo ka koro msara bet ber moingo kama ne wantiere. Kech lweny mwagoyo ni, wagone wan, to gimbe wagone miluongo ni future generation. Ka chieng' moro gitieko masters, ng'ato tieko PhD ne, kobiro e university kaka japuonj mbalariany, to koro chake msara maber moingo kuma joma ne gore ne nitiere. Omiyo nyithindo obeda mos. Ka gimbe ka giwinjo ka odhi marach ahinya, to gigolo duondgi kech gin bende ma gihinyore piny kacha. Ka gigolo duondgi to konyowa wan bende. Jonyuol bende obeda gi kwe nikech onge gima osekethore. Thuolo mokethore matin no wabro sude mbele. Ka walus weeks adek wabro sudo mbele gi weeks adek. Ka walus month achiel, dwe achiel wabro sudo mbele gi dwe achiel. So onge gima dhi lal mbele ka. Donge mano ketho mpango mar joma nopangore kata ka thuolo mar wuok e skul kata bana mar chulo omenda monego beni chulo mambalang' mag skul. Ting'eni chore to dong nyiso ni kata mana pesa kata obed mana pocket money ma japetel ma janyuol onego beni miyo nyathi. Nyaka kendo chak imede nikech ipango ni odhi rumo dwe ma kama ochorore gi dwe achiel. Wudu nyaka sama mach omok e ot, kidhi konyo ngima ng'ato e ot kacha, to kirwako pat to nyaka wang' e dier ot kanyo. Kata lawi be nyaka mach maki. Mazama koro igolo ng'ato kiwuok kode oko, to lawni bigolo. Kech omako mach. So nitiere gik mabiro wang'
seche ma inego majni. Mano to kamoro amora ma dhao nitie wacho gani samoro ka liech ariyo yware to lum ema kethore. So saminego mach to nitiere kuonde ma biro wang' biro bete. Lakini gima wang'eyo ma kuomwa en gima lich ahinya ni nyithindogi thuolo mokethore wabiro medo negi. So onge gima gibiro kanyo ni ok gisomo, gibiro somo. Be nitiere jopuonj moko mani kodu kanyo moko yie gi gima dhi mbele sani? To gin ka nitiere mobaro kudu ma pod dhi e skul, dhi e klas kata sani? Nitiere e lweny machalo kama, muma kisomo muma, jati biro winjo ka nitie kamoro mawacho ni kidhi e lweny to king'e ni in gi dhako to doga dala. Wadwaro joma kakurang lweny owuok to pod par nyithindo gi mon dala kuchuchu. So joma kamago nitie e lweny machalo kama nyaka yudgi kendo gintie wang'egi. Kata mana kawuono nitie moko mane wagolo e klas. Ineno, nitie jomoko ma wagolo e klas, nitie jomoko ma wagone gi simu giwacho oh pole giwuok e klas. Nitie jomoko ma koro dhi online, koro giluongo nyithindo koro gipuonjgi e mtandao kucho. To ber na nyithindo go bende oronwa links. Koro kisedonjo e klas tiyudo ka wambe wan kanyo. Koro ada puonjo jogi kidu gibo chako werna kae. Koro mago eko wang'egi to kendo seche ma wamako mach kama to wabiro lawo gi 1 hour nikech kwa yudo ka in e klas to ji to nie mugomo to nyaka wagoli e klas no. Un kaka jo UWASU, un gi chenro mane ponono ni sirikal omedo budho moko chulo? Well, waonge kod paro mar dok e klas kapok ochulwa. Jotich mane diere ka kod man piny ka be onge gi mipango mar dok e offices gi kata tijegi kapok ochulwa. Koro wabiro yware aywa gi sirkand ni nyaka wachop kama thegruok bete. Nikech gin be ging'eyo ni sama ok wadhi e klas kata gi lor university, no se lor university higa mangima. To pod ji duoga ji somo kendo gima ne jopuonj dwaro, jotije university dwaro no migi. So ywaruok nyalo bet kata mar higa mangima. Osetimore ok madhi bet mokwongo osetimore. To wamako mana kanyo nyaka timnwa kaka no wadwaro cha kata nyaka wabed e winjruok moro wanyalo kelo kwe. Joma seyo UWASU wacho ni udwa rido gini ahinya. To kuda bedo matek ahinya. Mago jomu nyalo duoko nang'o? Joma seyo UWASU gin joma samoro kama gibete gine chunyo lemo. Koro ginok giwinj pek ma wawinjo. Sani ka jatij mbalariany odhi e osiptal, nitie osiptende ma samoro itamo wae. Nitie kata jowetwa ma samoro otwegi olornegi osiptal nikech gope pok ochul. Ineno, jopuonj mag mbalariany kata jotije mbalariany mang'eny man gi tuoche ma kawo yedhe mang'eny. Man samoro yudo ka odiechieng' achiel kendo ng'ato onego ti gi siling 6,000. Ineno, odhi golo pesa no kanye. So ng'ama seyo gima watimo ni en ng'ama odak maber, en ng'ama winjo maber, en ng'ama ok nigi pek, en ng'ama nigi nyithindo ma samoro nyithinde somo loka, to en gi insurance motegno mo cover gi family ne, onge pek mowinjo. En ng'ama kodok e ode to kawo tiende to luwo kama to kawo gazet, to kawo popcorns to chamo to neno TV. Ineno. To wan Keni ng'ani to nyathine ni ot ok dhi skul. Okeni ng'ani chiege kata chuore ni osiptal ok onyal dhi golo nikech onge kod pesa. Ineno, kata medical cover maber onge godo. So chandruok ma jopuonj kata jotije mbalariany winjo samoro ng'at ma ok ni e kanyo bisene ne pogruok moro amora. Nikech in iwacho maber ni chakre higa mar 2017 nyaka sani ncheko chulu bilion 3.4. Chakre higa mar 2017 nyaka sani pok no chulu. Mano dong'eno ndamo e yo makare. Kiwacho ni sirkal oketo maino e puonj, to kawuono kende ni winjo ka jopuonj wacho nang'o ni capitation monego migi we kata jo mbalariany, joma ni primary school gi secondary school,
Head principals gi head teachers mag school sani kwan mag gigoe wigi ka en wariemb nyithindo kendo nitie nyithindo mang'eny moseriembi nikech fee balances. Ineno. Kibire university, capitation mar university ka university sani sirkal noduoko piny pap. Gichulo 40%, umanyo 60%. Public universities are not profit-making organizations. And public institution, monego bed funded, in fact, fully funded, gi sirkal. Ineno, mondo operate kaka dwarore. To kaponi mano ok timre, to iwacho ni iketo mainoni e puonj, kata weche mag puonjruok, ikete kanye. Piny kucho ji ywak, secondary schools ka ji ywak, universities bi ji ywake. Ka in vice chancellor mar university, kochaka tarik 15 to nindo ok teri. Gimora mora wiyo will go, ing'iyo ni to adwa chulo msara nang'o. Ineno. Kaka wan University of Nairobi wang'eny, jogi te adwa chulo gi osara nang'o. Ka pesa no dhi akanye. Ineno. Suppliers ni kodika. Ineno. Bende nyaka chulgi. Jo Kenya Power dwa no chulgi. Water pibe ichulo ka. Bills gi duto te. Nyaka umany kaka ugolo pesa mondo. Koro kidhie kuonde ma wapuonje classrooms, jo piny biro understand classrooms. Onge kombe mabeyo. Ineno. Gima ji luongo ni blackboard ni wan waonge kodgi. Ibiro kanyo titiyo gi laptop ni. Manyiso ni subsidize. Itiyo gi pesa ni e tij university. Iwinjo. Kata e tij sirkal. Na bende en criminal. Kicho kinya ngiso sirkal ni na chulo pesa on your behalf. Inyalo tweyi. Iwinjo. To mano gima watimo. Kidhi e offices ma jopuonj mbalariany tiye. Iyudo ko office achiel matin maromo gi cho ji nitie ji auchiel. Nyaka profesa mangima tiyo ka wuok e gache e kodhi e klas odok e gari to dhi ode. Koro maino ni endi ere ranyisi mare. Ka gik moko di e ground kato gik moko pogore. Pesa no kare odhi kanye kech wan ok wanene. Ka koro watieko kama koro gini ochope ni. Udhi yie ni mondo kete e yo ma kidienje mopogore. Ka giwacho ni okay, wasewinjo kaka wacho mae kaka koro wadwa ni mondo tim gini. Ok wadhi chulo go te dichiel sani, wadhi chulo matin marom kama, wadhi chako chulo machal kama chieng' ma kama. Buyie wach mar keto gini e kidieny mopogore to koso nyaka time mana dichiel e ka koro dok e skul. Mae e kaka ne winjruok obet. Kwa wuoye 2021-2025 nopog gigi e kidienje adek. Kidieny mokwongo gisechulo. Sama ne giwacho ni wanyalo chulo wi kidienje adek, magi bet piny gi joma wuok e treasury gi jok mowuok e ministry gik makamago ne gigo kwan. Magi wacho ni sirkal kaluwore gi pesa ma sirkal nigo mae budget wa. Omiyo kwa ng'iyo budget wani wanyalo mana chulo udide. Dine ging'iso no nya chulo udi 4. Dine ok watamore. To kwase winjore ni koro chulo adidek to ng'iyo ofuku e utu wacho ni mae to wan godo. Koro chula kidieny adek. Wachak wadog wawuoye kidieny moro kendo nikech ang'o. Ineno. Kitang'e ni kata bana 2025, 2029 ni be gibiro wuoye kidieny go. To kikuong itiek maka mondi. Gitiek maka mondi. Mama nyaka chula dichiel. Nyaka chula kaka no wacho ngi 2.73 ni gimiwa. Iwinjo. 7.9 wacha be gimiwa. Ineno. Kato gichak winjruok mogik ni. Mar 2025, 2029. To adhi class one Ke jonyuol koro ng'isa ni nyithindo bende ng'i gi kone to koro gini otek manade. Gima ndwa ng'iso jopiny ni wahore ura hoya. Yanga kaka jopuonj mbalariany to giyie ni gibiro go mbaka mbele ka to gibiro ng'eyo ni chigi chenro ochomo kanye. Mane kama we buch jopiny Ramogi kaendi waduoko nero kama na kuom keto Ramogi TV kaendi ageno Nyasaye biro bedo kodu kata kunendo to neno maber jo kama an kaka pile nyinga Trevor Ombinja.
jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakuar guok ochapes. Unini maber joka.